Kawuok Bungoma wadonjo e gwenge mag Kipkelion. Jaod bura ma Kipkelion East Joseph Cherot osingo ne jopiny tielo mar ariyo mag jotend migepe mibiro wal kata yier gi jatend piny Kenya William Ruto ibiro time yo makare kendo makelo geno ne jopiny. Kolose bura moro manyo ba mibago higa ka higa e gwenge ma Mugumoine, Cherot okwayo jatend piny mondo ochok paro mopogore opogore kapok oyiero jotend migepe. Omero ni yiero mag jotend migepe ka otim maber piny Kenya biro dongruok makare. Kopogore gi mano, Cherot bende ojiwo rowere ma pacho ka mondo olos gi duol achiel mondo tend piny one kaka inyalo nywandgi e chenro mag piny owacho. Ningependa kusema wale ambao Mheshimiwa Rais, na tunaomba Mungu akupe hekima kwamba wale unaenda kuwateua kama mawaziri katika taifa letu, wawe ni wale watu ambao wana moyo kwa wananchi, wale watu ambao wanaweza kutumikia nchi hii bila upaguzi, bila mapendeleo. Yale matakwa ambao mnataka, yale yote shida ambayo iko, tuko tayari kuungana pamoja na nyinyi kutafuta suluhisho ili taifa letu likuwe ni taifa ya amani, iwe ni taifa ambayo ni pillar of Africa. Hakuna shida na tabu kubwa kuliko kuwa katika taifa ambao kuna mgogoro, kuliko kuwa na katika taifa ambao mengine kiongozi ana mapendeleo. Nikipenda kuambia hivi, Mheshimiwa Rais na deputy yake Rigathi Gachagua wameungana pamoja na wanafanya kazi pamoja